Kechunitie jomanogo nigi kura ma in the support of this political party madwaro service. Koro ginyiso party ni gimomiyo kwadwa speaker ni kwatero motions momako jopiny to kwayud kakali yo makare. Party koro winjogi. Koro party luongo speaker to nwang'o no speaker I fault ka. Kara nyaka bene wayieri to knowledge mar gini ma management ma gini ukiwinj maber. Koro speaker party ma wacho no. Wayalo jogi to wanwang' kama kosa ni nitie guma. Koro wakwayo mondo wanwang' another speaker. To MCS okinya bete da kuchato golo ng'ati. Ibiro nwang' ni gibiro golo ranga speaker. Nike speaker no tam. Nike speaker no be nigu vote in the house. Mibiro nwang'o semo kontie gik ma gikelo ma speaker dag. Ma speaker be nyaka confirm. Nike chinge na at the end of the day, sama Migori county is not performing. Wa blame governor. Some wa blame governor. Wa blame party mar ODM. Ni no mi wa leadership maraj. Omiyo party nyaka bed go duol. Party mo yier jok ma nya ok disappoint the party. Ineno ka sani kes ma osiayawa. Ma governor gi deputy kuinjire. Keninchi winjo ka governor wuoyo, ma governor dogo duogo kier kata marach imbele Nyakalundo, which I think should be retracted. From that level, party onego take up that matter. Mondo oluongo jogo obed kodgi piny, opiny gi to ularango. Mane uringo ni wan ticket ni. Ularango. To ranke na junior case. Kendo deputy governor bo sotumo marach. Nikech no en koro nyalo obro bedo salve nikech oringo gumrengo mar UDA. That is not why we elected him. Ne wayiere ka any ticket achiel gorengo. Ka gitamo wang'wa kaka jo party. To party nyalo make a decision. To send them out. Mondo yier governor manyien. Iwinja nikech siaya kunya bedo problem ma ng'ato dro musara to koti.